ne kaka iwinjo kele no gima miya ahero CS John Mbadi ni is available to clarify. Mheshimiwa, jopiny may not have the ability mar dhi manyo this information. Whatever you are saying, have your people, let them go on the ground where giler wach ni mana kaka nyiu lere cha mondo mi ginge number 1 gicha gi background gimomi wakelo system ne exactly to chike molos mayengo system ne gi migawo ma jo odgwena ne go pesa mano kete system to procure this system kaka ne obedo open tender no makambi achielo miyo rak mar kelo system ne mago te gi kako dhi tiyo gi ng'ama biro tae gimiwinjo wacho ni berie malich but it is more important kochiwe oko masa moro bende ng'ama dwa challenge man gi contrary information don kodiedo nikech ka ento winje kama to wabunge ok winje ire gimomiyo ginane information ni bende gisemiyo governors through COG maromo sani do they know that? It might be a good thing, but failure ni okuchiwo information to the public. My mom you wanyiso Mheshimiwa John Mbadi. Public participation, man, civil society. Sit down with them. Let them buy the idea. Let governors mondo kawa idea ni GMPs mamo. Kinika koro waziri chuna kizungu matoti. Matiyo gamana kachimo godo. Mondo gi buy this idea. Mondi wuoth giji. Work with the people. Mok ni implementation tell the information. Ero kamano. Sao ngado wakanya kwa Mugajwang. Wach mari mogik ma ingo Ken Muga. Kaka wanene di kagima kuro rumo ka nikech osehadho sa mar mbakoromo Cleophas Oluoch dhibedo kod jagoro mongire migawo mar nyithindo mano CPA Karen Agengo mabende gibro gogo mbaka kawang'iyo ratiro mag nyithindo nyakwara mogi matwak moko nego bini kuro weye oko. Ken, wach mari mogik? Wach mogik en mana ne kaka Fred mana maratieko goto osewache koro sirikal kaka wathulo mana ka ne gitimo kata mana ka ne wachomo budget mokalo mane giwuotho maka